Mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Kamora mora maintiere nyakora mogero kini machiegni e weche manyien mag migago kama iko ni weche madhinyime e pacho kae konde mopogore kotenore koda weche mag siasa, kotenore koda weche mag chal mar ngima kachiel koda gigo duto ma medo muoche kaka wadhinyime kao kamano warangane mokuom weche mawamiyo pek. This is going to be a program under SHIF, just like it used to be. So we will not have two separate programs. But Linda Mama is going to be a standalone program. Jagoro mongirore migao mar thieth oyango ni chenro mar thieth mar Linda Mama dhi dok tiyo tok winjo ywak jopiny. Apis jondik duond buche opodho yiero mar Hassan Omar kaka jagoro manyien mar duond buch UDA. Otende kaunti ma Mombasa nigi mor kaluwore kod kwan mamalo mag welo mawuok e pinje maoko malimo kaunti no. Machiegni nyakora mogi tudri kodwa e namba wa mar ote machuok en 2:6 kao kamano bende yudwa e mbui mar